gik man nitie timore nade, gik man nitie timo. O an man no yiena ni an mana nyalo ringo gi mtoka matin maduong'. Ere kaka driver be koro nyalo ringo gi mtoka. Ere kaka driver be ni sani nyalo bedo gi secretary, an mana bedo gi secretary. Ere kaka driver be tine ni los barabara madhi dalane, ta ane monego be ni loso na barabara. Jogi e jo Ruto must go. Omiyo wach mar Ruto must go kipenjo the real agenda gimomiyo nyaka odhi. Onge nikech ng'eni ka nitiere problem, we have time for the government. To kuri kelo an alternative. Especially wajumbe mon gi bunge wachone. Wan ok oyie gi Ruto because of this alternative mwadwaro en machalo kama. Kendo ane ng'ane nyaka timre nade, ng'ane nyaka dhi. Ng'ane nyaka dhi. Kuwacho kamano to nitie joma wacho ni en dhok mar akwede, ni chalo ka gima nitiere dhot moro mutemo keto tingi. Mano be adieri? En wach mar akwede adieri nikech nitie dhot moro ma ok oyie ni telo koro gionge go. Koro ka waonge kode to in nyaka idhi. Ma ok ni gineno ka piny tek ma gidwaro ni mondo lok telo. No, to piny nyaka bed negi matek nikech ne ging'iyo ka gin e migepe te. Gimoro amora ma gidwaro ne giyudo. Jok mane timo ohala moko nok chulo osuru. Sani koro nyaka chulo osuru kowandino. Igeni kata kidok chien, nitiere ng'at moro mama moro maloso ga kong'o kaunti moro mabathe ka tinde wan tiere kode olbiro kada luongo nying ng'ato. Kiparo ndalo moro nowach ni en gi gop osuru mane maduong' kabisa. Mane ji wuoro to ka